amount of 4.3 billion, which is more or less like the money that we need to plug and be able to pay everybody across the country. Jopur kanchungon bura ma Ndaragwa e county ma Nyandarua jiwo mondo chak pith mar kothe manya piyo kendo ochayo chieng'. Jepni ne luwore gi nok mar koth mamono cham nyak mang'eny. Jaod bura ma Ndaragwa Jagashagwa ne loso gi jopur e kinde chenro mar pogo chiemo kojiwogi gi chak puro cham mochayo chieng' kendo giwere gi pith mar kothe manyak mana gi koth mondo giyud chiemo e ndalo oro. Bende olero ni ber ka gichako timo chenro mag kuoyo pi e puothe kaka yor geng'o midhiero ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Ngaira wacho ni nitie dwaro mar mondo ke pi maler e alworano mabiro konyo jopur e kuoyo pi e puothegi. Ojiwo jopur mondo chak chenro mag keto kuonde miole pi mabiro konyogi e kano pi. Kwa sababu ya chakula, especially the lower parts of Ndaragwa. So tuliweza kuketi chini na ofisi ya mheshimiwa tukamapa zile shule ambazo zinahitaji msaada, na nataka kuhakikishia wananchi wa Ndaragwa kwamba all public schools, day secondary schools na primary schools zimekuwa considered katika hii chakula. Alafu ile libaki tukaweza kuangalia the vulnerable. Kuna wale wazee, kuna wale walemavu. Ndaragwa imekuwa ni moja ya zile constituencies ambazo hazipati mvua ya kutosha, lakini mchanga ni mzuri. So ningeomba tu serikali ishirikiane na sisi, ituletee mabawa, tufanye irrigation. Kuna hii mimea ambayo huwa inastahimili ukame. Ningeomba tu serikali itusaidie